Nikora Ramogi kama na inya kumkiti Ramogi TV kaendi une wang sai chenro marwa marang'ich welo maeka mokelo weche manyien gimosebedo ka timore oko gi e piny Kenya kaendi bende. Anto nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakachi neno Ombija taya nyakwar guoko cha pesa. Magi weche manyien mawango. And when I was speaking to Twalip on Monday on WhatsApp, asking him whether he has received my letter, he said he hadn't. And that is how corruption fights back in this country. Migao mar thietho yangi kaka achiel kuom migepe ma mibadhi ogo e tach ka chenro mag aguch NHIF bende opong' kod mibadhi. Imeweza kufukua mili 15 na pia ile timu yetu ya kutafuta watu pale kichakani imeweza kupata mwili moja. Kwa hivyo leo tuko na mili 16. Kwan ringrema osegole liete mashaka holo ochopo 227 bang' ka ringrema moko 15 ogol kawuono. Chajali ni obero konuore di nuade ten mana trende. Ni yudo ni samore driver makia yorno poko no luwo. Koro ko apinye no weni odhi straight kochopo malo to yudo kona. Jopiny mani aluora mar flyover makachok Kisumu golo ywak kaluwore gi masira mathoro timore e olalo no. Ero kamana inyo kumkiti Ramogi TV kaendi jaloko marwa en Belinda Diambo aneno ka nanga wachal rekode ang'inu paro ni kosubina wadhi arus onge arus moro en mana ro koro kali weche manyien kae ni migao mar thietho yangi ni en achiel kuom migepe mopong' kod mibadhi e pacho kaendi. Ripot ma ogol gi duol makedo gi mibadhi EACC oyango ni migao no mar thieth ni kod mibadhi molak nyaka agulu mar NHIF mawinjore konyo oganda e yudo thieth. Jafwambo marwa Judith Omondi miyowa ler mar wachni. Ne en nyasi mar keto ayanga lipot mar duol makedo kod mibadhi e pachoka ma osebed ka itimo ka iluogo mibadhi ma okwako sekta mar thieth ma pachoka. Kaluwore kod lipodni, kochakore gi kinde ma itimo budget mag thieth, nengo mar omenda ma owinjo ti idhiro nyime kod atamalo 22. E kinde ma ichano kaka ichiwo rak, yangore ni omenda gi ichakirocho kendo kod atamalo 21.1 ka atamalo 14.9 mar kuonde nyipo ma opuodhi bende irochnigo. E kinde chiwo rak, jogo ma imiyo rak nikech ging'ere kata ohergi ochung'i atamalo 41.7 ka mibadhi ma igolo mondo mi chiwo rak makamago bende ochung'i atamalo 16.8. Ma ok rum kanyo. Chako chudo mar rak makamagi ichulo tich ma ok orumo. Atamalo 64.1 mar tije ma ondik kendo ochul ni orumo pok ne orumo kaluwore gi nonro mar EACC. Ranyisi makaluwo en gedo mane otimore kar thieth matulu magunga e kaunti ma Migori. Ka lipot mane ondiki ne nyiso ni gedo ne orumo kendo rak ne ochul. Kata kamano, e limbe mane gitimo, gedo makamago pok orumo. Omenda ma igolo e tok chik mondo mi lor buge ni tich orumo ochung'i atamalo 30.6. Lipodno bende ne onyiso counties ma osego ndama e tiko kendo bero sekta mar thieth kama Kisumu ne ochung'ie lai mar 3. Jakom mar EACC David Oginde ne okoni mama na chakruok mar neno ni gikedo kod mibadhi ka jatend migao mar thieth Susan Nakumicha to ne okoni gidhi kolo matut mar yango jog ma mibadhi go mieno. Have a whole department that is preventive, and they have been doing a lot of work with different institutions of government in order for us to be able to get ourselves in that path where we will not need these prosecutions of individuals, because systems have been put in place that actually prevent corruption before it happens. Migao mar thieth bende nyicha omien kod mibadhi moko matudogi kod duol machwalo gige thieth e pacho kae KEMSA, gino ma osekelo liet, gima omiyo riemb jomoko ka jatend migao mar thieth to owe. Ma Nakumicha ne okoni duol mar EACC ema biro thego. I personally wrote to EACC and they have come to do a thorough investigation. Should they find that my name is anywhere or I have been involved in any way, I believe your question then will come in handy in terms of knowing what I will do. But I will wait for their report. Remember, some of the officers are on suspension, meaning that we are giving time for the proper investigation to be done. Okumba mar thieth NHIF mosebedo kod midhiero bende wi weche omende oyang ni piny owacho winjo chwal negi maromo bilion 20 omenda mar jotich mag piny owacho mapok negi chwalo. We have issues at NHIF
in terms of funds. But remember, NHIF does not operate on its own. We rely on Exchequer. We rely on the government to fund our programs. I have written to my colleague, Treasury, to fast track. But you know where the country is in terms of the fiscal space. I mean, it's understandable. But he has promised that within this week, he should be able to release monies owed to NHIF because the state owes NHIF a tune of up to 20 billion. Lipod ni mar duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC biro e kinde ma pod migawo mar thieth imieno kod mibadhi mar nyiewo nede mag suna ka koro jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha osingo mar neno ni jogo duto ma mibadhi omieno ogolo oko mar apisi kendo yudo kum ma owinjore. Judith Omondi, Ramogi TV. Kodhi mbele ni kwan mar tho mar oganda Shakahola kuro chopo ji 227 kamano en kwan mani malo kopim gi masira mora mora manosetimore pacho ka indie. Kaka jafombo marwa Lydia Okeyo lero, ringre ji 15 kawuono no gol e lietego ka ji 611 to pod ok ong'e kama nitiere. Chenro mar menyo mar ringre pod dhi mbele bunge ma Shakahola e kaunti ma Kilifi. Kamishna ma Kadhwad nam Chumbi Roda Onyancha olero ni gigolo ringre 15 liete kendo konyo ng'ata achiel mosewito ngimane e bunge go odiochieng' ma kawuono. Endelea na shughuli zetu vyema siku mzima. Na ile timu ambayo inahusika kwa kuwatafuta wenzetu pale kichakani imeweza kumwokoa mwanaume mtu mzima akiwa kwa hali mzuri. Ile timu ambayo inahusika kwa mambo ya kufukua mili imeweza kufukua mili 15. Kata kamano, ng'ata achiel noyudi kapod ngima e bungego kanyake sechegi ji 611 pod ok ong'ere malong'o kama nitiere. Na kuna mtu mmoja leo amekuja kwa center na kusema kwamba anatafuta familia yake. Kwa hivyo wale ambao wameweza kufika kwa center yetu na kuripoti ama kupeana ripoti kwamba wanatafuta wenzao wameweza kufika 611. Nyaka ithulone ji ma osegol ringre gi liete ma Shakahola kaachiel gi mago ma otho ka oseresi midhiero no ochopo 227 ma en kwan mantiere malo mohewo masira moro amora ma osekelo tho mar ji mathoth e pacho ka nyadichiel. Kwan ni okalo koda ka kwan ji mago manotho e masira mar mbom manomuojo ot moro e buore Nairobi higa mar 1998. Chenro no pod dhi mbele gwengego ma Shakahola ka ji 31 osendhi gi obila ka itudogi gi nek mar ogandago ka ji 85 to oseresi e bungego ma Shakahola. Lydia Okeyo, Ramogi TV. En wach malich ahinya. Kwa kanyo ni jopuonjre 869,782 mane otimo penj mar klas 12 higa mokalo koro yawnegi thuolo mar ndikore mar yudo thuolo e mbalariany kod kuonde tiegruok mamoko e pacho ka indie. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu owacho ni kwan jopuonjre 173,127 mane oyudo C+ kadhi malo biro yudo thuolo e mbalariany ma pacho ka indie. Simpros Okinda miyowa ler. Gikone to koro jopuonjre 869,782 manotimo penj mar klas 12 higa mokalo biro yudo thuolo mar donjo kuonde tiegruok mamalo kochakore dwe mar 9 higani. Matok migawo mar somo tieko chano chenro manyien mar chiwo omenda ne jopuonjre manomiyo chenro ni olewo kaluwore ni kaka pile nonego yawe dwe mar 2 higani. Kaluwore kod chenro manyien ni jopuonjre duto 173,127 mano yudo C+ kadhi malo biro yudo thuolo mag donjo e mbalariany duto 72 kama oting'o 39 mag piny owacho kod 33 mag ji giwegi. Jopuonjre mano yudo C+ kadok piny biro yudo thuolo mar donjo e TVET 205 kod kuonde tiego jopuonj kata TTC 3 mantiere pacho ka. The Kenya Universities and Colleges Central Placement Service will place all qualified candidates to various programs based on merit and a choice to universities, colleges, national polytechnics, and other TVET institutions. Kane oloso e mbalariany ma Nairobi, jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu owacho ni weche duto moluoro courses te kod mbalariany mage yudore biro yudore mbui mar KUPS mondo tach jopuonjre e yiero kuonde ma gidwa dhi some. Upon being selected, students will be given the option to apply for government scholarships from the university fund.
Pressed students will also have the opportunity to apply for loans from the Higher Education Loans Board, which will be allocated upon using a foolproof the means testing instrument. This tool will be used in assessing students to be awarded scholarships. Piny owacho keto maina mare kuonde tiegruok mag TVET gi geno mar chiero moko kuomgi masani onur kaluwore kod kwan mapiny mar jopuonjre madwaro donjo e skundego. If we are to achieve our agenda for agriculture, small and medium enterprises, housing, healthcare, the digital superhighway, and the creative economy, we must provide relevant skills to our youth. Migao mar somo bende okang' mokwongo yawo mbalariany mar mbui mong'ere kaka Open University ma biro konyo jopuonjre madwa somo ma ok obed e klas pile ka pile. This will no doubt ensure that more of our deserving citizens have access to tertiary education and opportunities for lifelong learning. The process of setting up the institution is now at a very advanced stage, and we look forward to admitting the first cohort of students in September of this year, once we have the approval of Parliament, most likely this coming month. En thuolo mokwongo ma jopuonjre biro donjo kuonde mag tiegruok mamalo e bwo chenro manyien mar piny owacho mag chiwo negi omenda. E kindeni jopuonjre biro yudo hola kata omenda kowuok kuom piny owacho kaluwore kod dwaro margi. Geno mar piny owacho en ni ma biro chiwo thuolo maromre ne jopuonjre duto e pacho ka. Simfros Okinda, Ramogi TV, Nairobi. Odonjore weche mag siasa ni komiti matimo twak e kind Azimio la Umoja kod Kenya Kwanza koro bedo kod winjruok ni gibiro twak e yor chike mag od bura to kod twak oko mar od bura bende. Jakom komiti ne meno Tiende Amolo kod George Murugara bende nokoni gisendiko ne spika mar od bura mamalo kod mar Senate mondo puodh winjruok margi. Kaka jafumbo mar Walter Nyambaga lero, jo kanyo go mag komiti okwayo sir mar omenda mabiro konyo gi tayo chenro margi. Bang' nyiso chung' motegno e kind komiti mar Kenya Kwanza kod Azimio, e kama Kenya Kwanza ne dwaro twak e od bura, ka Azimio e korka korgi to ne onyonore twak nyaka tim ka ok oluwore kod chike mag od bura. Gikone to Kenya Kwanza kod Azimio chopie winjruok mar tayo twak margi e yo madhi nyando dwaro margi duto kamano kalo e od bura to kod oko mar chenro mag od bura. After deliberations on the three options we had, which were purely parliamentary and extra-parliamentary, we came up with, in between, a hybrid of the two. A hybrid of the two means this, that these talks will be both parliamentary and extra-parliamentary. Kamiti no bende olero ni gisechopo winjruok mar chako kod wach momi pek mar twak kaka inyal chwo gi duol mar IBC e kaka gino magimiyo pek. The IBC question is a common issue to both teams. We have discussed and we have agreed that it's one of utmost importance and we'll prioritize it. And therefore we have agreed that when we resume our next sitting, that's the next item we are going to deal with so that it's off the table. We have constituted a subcommittee of 6 members. On the Azimio side, Senator Sifuna is a member, Senator Wambua and Honorable Millie Odhiambo, and they are convened by Senator Sifuna. On the Kenya Kwanza side, Senator Halwale, Senator Sigei, and Honorable Mutuse. Kamiti no bendo yango ni tijgi osebedo ka digni kaluwore kod onge mar omenda malong'o mar chwalo tijgi kakoro gikwayo kony kowuok kuom od bura kanyakla kod josamaria mang'won. Kata kamano gimedo ni tok chiwo negi kony to ketnegi obadho mora mora mar tijgi. We can seek assistance from any well-wisher. The condition only is that you do not give us any contribution with conditions, or you tell us which direction to go, or you limit our time. You assist us the way we want. So far, the only assistance we've been getting is in terms of, facilitating our meeting room. We are doing this purely voluntarily. No one is facilitated in any way or compensated in any way. But we've said we'll also seek assistance from Parliament. George Murugara kod Tiende Amolo olero ni gisendiko ne spika mar od bura mondo podhi kamiti monywando nyaka jogoro mag Kenya Kwanza kod Azimio moting'o Paul Mwangi kod Mudhomi Thionkuli
to kod kwayo sir mag od bura. We also agreed that we will do a letter to the two speakers of the two houses of parliament, the Speaker to the National Assembly and the Speaker to the Senate, in which we will seek, first and foremost, we will confirm the existence of the committee as set up by the two principals. Number two, we will seek recognition from Parliament. And number three, we will seek from Parliament support in terms of finances and facilitation, all the way including the answer. Kamiti no bedo kod winjruok makende mar biro loso weche mag loso duol matayiero kod kio pacho kaendi kaka wach momi pek makende. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi. Kodhi mbele ni riwruok mar okinde ma pacho kaendi okwedo moko kuom weche ma oketie paro mar chik mar omenda mageto medo usuru e pacho kaendi. LSK wacho ni gibiro dhi e doho kaponi od bura okadho paro mar chikno ka ok otimne lokruok. Kopogore gi mano, bende LSK oseyo ji moko ma giwacho ni wuondore ni gin okinde kendo tiyo e tok chik. Some proposals which we think are extremely harmful, but in the event that our objections to the various proposals that are contained in the Finance Act are overlooked by Parliament or are not given the seriousness that they deserve, we will consider them at that particular time and take the necessary action. From today henceforth, we want to run a campaign that is geared towards arresting and ensuring prosecution of anyone who is practicing, or rather who is purporting to practice as an advocate. We are happy as a society that in conjunction with the branches have already taken up the mandate to ensure that no quacks are appearing in court. Piny owacho medo kumo wuothe seche mag otieno kuom ndalo mamoko 30 e gwenge ma nyandwat mar hoho mar Okak ma pedho osebedo ka dhi e nyime kaluwore kod rochruok mar arita mikelo kod kuo mar jamni. Jatend migawo mar arita kwe men Kithure Kindiki nogolo chikno e kinde ma luoro medore e gwenge ma Loruk e kaunti ma Baringo bang' jokuo jamni chielo ma mohinyo jal moro kendo yombo kod maloyo dhok 300 odiochieng' ma kawuono. Kindiki ma bende ogeno ni dhi telo ne nyasi mar sidho ogudu ne obila mosebedo ka yudo tiegruok omedo singo ni sirkal biro timo duto mar tieko kuo jamni e gwengego. Those places, those orders are reviewed. They have been extended with effect from midnight today for another 30 days. And please don't ask me when the operation will end, because I don't know. The operation will end when we are done with the bandits. And finally, even when the operation is called off, whenever that will be, we will not pull back the presence of our security officers from this region ever again. We are thinking of doubling the number of security agencies in this region, ×2. And if need be, we will increase again and again and again. Jatend piny Kenya William Ruto dwaro mondo pinje mag Afrika omi thuolo 2 mag bedo jokanyo mongirore duol marango weche arita kwe e riwruog piny mangima mano UN. Ruto wacho ni pinje mag Afrika nigi ji bilion 1.2, gino manyiso ni giromo bedo kod jokanyo mongirore e riwruogno. Chris Owino nigi ler mar wachni. Kuom thuolo mar 2 e bwo dwe achiel, jatend piny Dr. William Ruto odiro apilo e wang' pinje mag jowagunda e wi mano ma owacho ni en jaro pinje meka dongore to moloyo pinje mag Afrika. But Africa, a continent of 1.2 billion people and a GDP of close to $2 trillion, finds itself disadvantaged by the current configuration of the UN Security Council, a configuration that was established 80 years ago. E twak mare mane oyudo puoch mogundho kowuok kuom jotelo mane oyuoro romo mar pinje mag Afrika mar goyo mbaka e wi yore makedo gi lokruok e kudho mar kor lwasi e piny mar Afrika ma milambo. Ruto oramo ni kinde oromo mar miyo pinje mag Afrika thuolo 2 e kuku mar riwruok mar piny mangima marango chenro mag arita kwe UN Security Council. We have said Africa must have
At the minimum, 2 permanent seats at the Security Council. Kuku mar UN Security Council marango arita kwe ni kod jokanyo 15, jokanyo mongirore 5 kod jokanyo 10 e yor kojolo. Jokanyo mongirore gin pinje mag Amerika e yor kojolo. Jokanyo mongirore gin pinje mag Amerika, Uingereza, China, Russia, France. To lero ni onge kaka pinje mag Afrika man kod ji mohewo bilion 1.2 nyalo bet maonge kod jokanyo mongirore e UN Security Council. It is therefore time to reform the UN Security Council and change it from an exclusive club of 5 permanent members to a more representative global council that works for the interests of the whole world. UN Security Council en achiel kuom migepe 6 mag riwruok mar piny mangima, kendo ne ochuoge tok lweny mar 2 mar piny mangima higa mar 1945. Tije maduong' en nyayo kwe e piny mangima, puodho jokanyo manyien e riwruok mar od bura mar piny mangima, puodho chenro mar tero jolweny e piny moro amora, kaachiel kod chiwo kum ne piny modhi ataro kod chike. E dwe mar 4 higani, Ruto ne ok opando ich wang' mare e okang' mar ting'o jotend pinje mag Afrika e bas achiel kaka jopuonjre mag skunde mag sekondar e kinde mag idhi e nyasi e pinje jowagunda. Ne owacho ni mano en achaya ne pinje mag Afrika, kaluwore ni jotend pinje mag Afrika bende iyiero mana kod jopiny kaka jotend pinje mag jowagunda. Jatend piny dwaro ni od bura mag pinje mag Afrika otim lokruok ne chike mage mar neno ni pinje mag Afrika ochung' ne chenro duto mag dongruok kar manyo kony mar omenda kowuok e pinje mosedongore. Tuko na rasilimali nyingi ya green energy, tuko na hydro, tuko na geothermal, tuko na wind, tuko na solar energy ambayo inaweza kuchangia katika safari ya green revolution, green manufacturing, green industrialization. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi yweyo moro matin koduogo to pod wan weche manyien mang'eny mabiro iru kanyo. Ramogi nene maler, Lambwe, Kamato, Pundo, mano Petroba Otieno. An Sara Singa, Kanu moja tu Nairobi. Ramogi TV ler sana. Ramogi TV Isaac Sala mar Kabondo, Misambi. Aneno chenro gi mama na Petro Naila Sala, nyaminena Veronica, Caroline gi Bishop Joseph. Erokamana ahinya. Ramogi TV mar Moses Bolo, Wood Apondo Kojwach. Iduru mana neno Ramogi TV ka ndi nyalo oro mapachi 2-3-6-0 odugo bang' daka moko machuok. To ne wanyalo loso kata mana kilo 800 urego dichiel. To kane wagando biro, tinde kwa reg mang'eny to nyalo bedo kilo 50, kilo 70. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416.
Erokamano kuom kete Ramogi TV kaendi wadhi ane mbele gi weche madhi e county kaendi ni tend counties koro buogo mar loro counties juma manyien kaluwore kod deko mar omenda ma ichwalo ne counties kowuok e piny owacho mamalo. Gavana mar county ma Kakamega ma en Fernandes Baraza ma bende en jakom mar weche omenda e duol mar governors owacho ni nyaka sani pok giyudo omenda maromo bilion 94.4 mane owinjo migi e dwe mar adek nyaka dwe mar abich. As the Chair of Finance Committee of the Council of Governors, I want to put this on record that all the 47 counties, we have written to the National Treasury to fast track the release of all the outstanding arrears for the month of March, April and May amounting to 94.6 billion Kenya shillings. So we are putting the National Treasury on notice that next week the Council of Governors is going to meet so that we reassess our position of shutting down counties. You cannot have arrears going up to 4 months and then you expect counties to fully absorb the amounts by the end of this financial year, which is just almost 1.5 months ago. Wadong mane counties kanyo ni komiti mar Senate mochung' ne rango chenro mag thieth ne olemo Kisumu kendo twak gi od bura mar county no ewi midhiero madibed ni okwako chenro mag thieth. Komiti mar od bura ma Kisumu nochwalo ywak magin godo ewi sekta mar thieth ka mano riwo koda ka deko mar chwalo omenda makonyo e tayo chenro mag thieth. Bende gikwayo mar neno ni hospital maduong' mar Jaramogi ochwal e rang'iny mar level 6. Jokanyo mag komiti mar Senate oyango ni gidhi chopo kwayo duto mopedhi gi tend county kaka achiel kuom yore bero sekta mar thieth e alwora mar Imbo mar Kenya. As health committee, we want actually to support and to encourage an overhaul of different hospitals, like we said. So we want to encourage that. We want to support them. We want to link also the international community, and we're appealing to them to support our hospitals. I've done a motion on mental health, and especially to have separate facilities for women who have given birth to children and who through mental health. Other issues that the county have raised are on the managed equipment, which is a matter also before the committee, and we are going to handle and definitely give a feedback once we sit as a committee. The issue of upgrading of JOTRH to level 6 facility alongside other facilities, we as a Senate committee is going to take up that matter with the national government. And from where I sit myself, I'm quite in agreement with the county government of Kisumu that JOTRH should be upgraded to a level 6 facility and become a national facility. Looking at the geographical region and the population it is serving. Chenro mag somo ne ong'ikore e sikund primary ma Mashariani e county ma Narok bang' jopuonjre 2,000 bago ng'anyo ka gikwedo okang' mar loko japuonjgi maduong'. Jopuonjre go no dwaro mondo duokne gi japuonjgi maduong' Jane Sankok ma giwacho ni oseting'o malo rang'iny mar somo e skund no. Jonyuol ma nyithindgi somo e skund no bende nonyiso chech e wi ondama mar loko japuonj no ka gikwayo jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu mondo nonane wachno malong'o. Primary school. Mokwongo wabiro kae okinyi makawuono ni kane ane tich awinjo ka nyithindo go koko maringo matek abiro ka mondo ang'i gima timore. Kwa biro to yudo ka japuonjwa maber ma wan go kae maduong' e skul ni nokel barua noloki. Gino kobedonwa maber kaka jonyuol omiyo wawuok oko te mondo wabwinj ni tang'o matimore. Wan kaka jonyuol ok wadwa ni mondo lok japuonjni. Japuonjni osekonyo skundni nyaka nodonje skundni, wan gi nyithindo mosekonyo. Namba 20 namba 10. Na sisi tumeshangaa sana hata tukiwa kama wanakamati kwa sababu huyu mwalimu mkuu ambaye alikuwa ameletwa hii shule, Madam Sangok, ni mwalimu ambaye amesaidia hii shule sana na ikafika kiwango ambaye hata ameanzisha maendeleo akatuletea mpaka secondary. Na secondary ikajengwa katika hii area yetu na watoto wetu wakakosa kwenda
kuzunguka wakifanya hivi barua na kwenda kuingia kwa mapikipiki, kwa sababu secondary ya shule Mashariani imepatikana, na ni kwa sababu ya juhudi zake. Tulipoachilia watoto wetu wakakuja shule, muda kidogo tukasikia watoto wakipiga nduru, wakilia na kuandamana, ndio tukakimbia hapa shuleni, na tulipofika tulipata ya kwamba watoto kilio chao ni kwamba mwalimu mkuu Madam Jane Sangok anatolewa katika shule hii kwa njia ambayo sisi hata baada mpaka saa hizi tunashangaa. Tunaomba huyo mwalimu arudishwe, kwa sababu huyo mwalimu alipokuja katika shule hii alikuta hii shule ikiwa ni msitu, ilikuwa inakaa ni kama mahali ambaye hakuna mtu mzazi angependelea mtoto wake aletwe katika shule hii, lakini amekuja ameleta maendeleo. Odonjane weche mag ohala ni jopith rech e yao kata fish pond e kaunti ma Homa Bay oyudo fuong'ruok bang' piny owacho chiwo negi chiemb rech kaka yo jiwo pith rech e alwora mar nam Lolwe. Nyasi mane obagi e magawa moro e boma ma Homa Bay mane okelo kanyakla jokanyo e sekta mar pith rech e alwora mar nam Lolwe moingo jopith rech 900 ne oyudo chiemb rech mane omigi maonge chudo mora mora. Jakome board ma ochung' ne rango nengo rech kod gige lupo e pacho ka endi men Martin Ogindo nokoni mano e yo ma inyalo sir godo rowere kod mine matimo pei tich mar pith rech. Wabiro ka toke yango ni blue economy e kama mwandu mar piny koro dong'ie. Omiyo wamor gi jo ABDP mokelo no program nika mondo jowa matindo gi mine matindo bendo yud thuolo mar go handgi giwegi e gino no makoro sane kama mwandu mar piny nitie. Winjo ywak ma jopur mag rech ni godo ni gima goge piny kabisa en nengo matek mar chiemb rech. Adawa ka thuolo ni mondo akwa godo president mar piny Kenya, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, ni mondo manyie kaka onyalo gonwa tho e chiemb rech. Wachiwo ayanga batch mokwongo mar chiemo mag rech mane jo ABDP okelo ne jopur. Ung'eyo ni achiel kuom gik mamiyo jopur winjo matek ahinya e weche mag pith mag rech en bech chiemo man malo, bech chiemb rech. Kendo ka wata malo chiegni 70 mare profit. After the harvest, we expect the farmers to start now investing back to the farming, fish farming. They can be able to contribute towards the buying of the inputs on leverage arrangements. Kambi mar Brookside Dairy oseyango ni gikelo chak moro manyien ma olosi kod soya kata njugu mar almond. Brookside wacho ni chagno igeto go ji ma ok ti gi cha dhiang'. Edwin Okoth ne olimo kambino kawuono kendo leronwa wachni. Dhiang', diel kata ngamia gin chiaye mabiro mapiyo e pach thoth oganda ka iluongo nying chak. Kata kamano kambi mar Brookside Dairy koro donjo e ohala mar chak ma ok nyiedhe chiaye moro amora. Igole kodhi mag soya kaachiel kod njugu mar almond. Jotend kambino wacho ni en chak mageto miyo oganda thuolo mar dak e ngima ma giyiero. Chak monyiedh kuom chiaye kata mawuok e kothe. Chak ma kuom animals nitie joma bende oherogi, to nitie jomoko ma bende ka omadho chak ma kuom dhiang', to nitie pek ma oyudo kata nyaka e iye. Koro research wanini wayudo ni chak ma kuom kothe ma ilo ka ne jomoko mae chak mowinjore gi dendgi. So yen kaka oganda ma wakawo mana kothe nego to waloso go warego kaeto waloso go chak, nikech en gima ki squeeze to golo nyaka chak. Kaeto wachako kawo moro iluongo ni almond bende kodhi mawuok mane loka, nikech oganda matiyo gi chak tinde dwaro ni nitiere joma dwaro ni miyogi mana products ma health conscious. Brookside wacho ni gisetimo nonro matut e wi chiro mar chak ma igole kothe, kama oganda mathoth sani oketo mahino e dak e ngima maonge mo mang'eny, ahinya to mago mawuok kuom chiaye. The number of health conscious people in Kenya is dramatically increasing with the high rate of urbanization.
same speed of the world. Kenya is moving to the new products that is more beneficial for people's health. So this is the future, and we are here now. Nikech en chiro manyien, kambi mar Brookside koro chano chako puonjo jopur mawuok e gwenge ma inyalo pidhe soya kod njugu kaka yo mar yawo negi chiro mawuok mar loso chak manyien no. If there is any opportunity, we can actually train the farmers to procure the raw materials for plant-based. For so far, up to now, because this segment is very small in the country, yet maybe there is no interest for many farmers to go into that. But I'm sure in future, soya, almond, is going to be interesting for the farmers to produce. Adwani encourage jopur ni samoro bende nyaka wapar kata kothe macharo strawberry, vanilla, kata mana almond kama kata mana soybeans nikech chiro sani nitie. Kakoro kambi machalo mar chak mar Brookside nyalo chako chak moa kuom kothe machalo almond gi soy. Mano en ranyisi ayanga ni opportunity kata chiro mar kothe ni ochako medore. Omiyo jowa magi gik magi nya chako paro ni okapur bando kende kata okapur oganda kende. Nitiere kothe moko be makapuro to nyalo meda yuto. Brookside osebet ka yawo bede ne chiro mar chak ma pachoka, kama kamino koro mako ma ok tin ne 40% mar chich chak. Kit chak ma igole cham oseus ahinya e pinje ma osedongore, kaka yo mar chiwo thuolo ne jok ma ok cham gimoro amora mawuok e chai kata vegetarians. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Koro duol mochung' ne tayo piem e kind ohelni ma pacho ka NDCAK koro oseketo winjruok mar nyayo ohala kod nyawadgi mayudore riwruog pinje mag Afrika ma ugwe kata East African Community Competition Authority. Jata tije makojolo mar CAK Dr. Adano Wario ne owacho ni winjruok makamano biro jiwo ohala e kind pinje 6 mag Afrika ma ugwe ka iketo chike maneno ni ohelni nyalo piem e yo makare makelo ber ne jonyiepo. Both the East African Competition Authority and Kenyan competition law allows us to partner with member states or other competition agencies in order to promote trade and cooperate in a way that is coherent and also allows us to efficiently exchange information. What this will do is that it will allow us to do a number of activities in a more systematic manner, where we'll be able to do investigations across the region, where member states have issues to do with the lack of understanding of trade issues, and also we'll be able to sensitize businesses and other clients to the agencies in terms of what they need to know for them to be compliant with the competition law. Onego wachung' kachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato miero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno miero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 773 kata 0785 40 38 20. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. Jishindie Smart TV kwa shabiki.com kila wiki. 100 bob kwa games za leo, 2 Smart TVs to give out this week. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok maggi makare pile ka pile.
Wachaka ni weche mek tuke ni okebe moro mar piny Qatar Sheikh Jassim bin Nathan Al Thani sani omedo kwano omenda mopedho e mesa mar dwaro ng'iyo tim mar